Kalatvlive. Kalatvlive machiegni pacho. Ma e odwa. Gana ariyo prariyo to kod abiriyo mabende en bajet manosom e od bura juma mokalo kod jatend migawo mar omenda moluor John Badi Ng'ongo. Yor buche go makwedo piny owacho ramo kanyendo ni paro mar chiko nogo ok en gima kare kendo kik kale od bura nogo e kinde mama. Will ask the conference say nay? Ayes have it. Members, I now put the question that clause 3. Ayes have it. Members, I now put the question that clause 3 as amended be part of the bill. Will ask another opinion say aye? Will ask another opinion say nay? Ayes have it. Clause 4. Members, I propose the question that clause 4 be part of the bill. Imetwaka kendo kawo pa jopiny kapok ne olosi chik machalo kamanindo oyango ni osuru. Containers arrived and he has already paid VAT at the point of entry. Containers arrived and he has already paid VAT at the point of entry. So someone to follow mlimani wanajifanya sungura mjanja. Ati wanajifanya wataki kwenda huko wasionekane. Marade bero chendo mopogore opogore kaachiel marade bero chendo mopogore opogore kaachiel kod jiwo arita kwe e nembe moyango ne piny owacho mare bende oseketo e mai. Myself and this good man Salim Vuria we found some people trying to construct buildings by cars, set up headquarters. We decided that money was not going to be used in blue economy ecosystems. Amiga mardo e bare nendo manyando odiochieng' di makawuono koro ne obago romo kod jopiny e laruok e paro kaachiel bende kod yudo kanyido weche mopogore opogore e sub county nogo manyakache county ni ma Kisumu kama jopiny ne yudo thuolo mar mondo mi ogol pachgi kaachiel kod ng'eyo mathoth ka otenore kanyido kod weche mag doho mana kaka jopiny e sub county no manyando kanyakla kod nyakach. Succession matters. We have very many succession cases at Nyando, and at times the cases are filed and the petitioners don't follow up. So we were to get to understand how maybe the case can go about or where he can be able to start, and maybe also how he can be able to maybe to understand, to track the case so that they understand how the process goes on. En adier ni ng'ata magire olal kata ng'ata mokosne ber mondo milango ng'e obed gi information, chief obed gi information, to moloyo ni bed gi OB mar ka police bro miyo kata ka giri olal to yude bang' ndalo moko to bro prove ni en giri. Jang'ad buche ne Romi ka Evelyn Nanzere ne okwayo jopiny e gweng' makono ni kik gium dhogi, kik giling' e kinde go pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kalatvlive, machiegni pacho, ma e odwa. I've fallen and I can't get... Machiegni kendo riwruok nendo manono kanyido tije apisas mag obila mapacho kaendi manendo aipoa migawo nendo mar arita kwe kaachiel kod riwruoge mamoko koro chako chendo manendo mar timo twak kod oganda jokenya ewi kaka ginyalo bedo So currently they are close to almost more than 1,000 or so youth have actually been trained, both university, TVETs, and those other entities. But when you talk about crime, both university, TVETs, and those other entities. But when you talk about crime, ideally, what you remember that where we come as IPOA, when there's a public order, what you remember that
Where we come as IPOA, when there's a public order management, ideally. It's due to the things that are happening currently in Kisumu. It's due to the things that are happening currently in Kisumu in terms of goonism, insecurity, insecurity and crime matters. I'm one of the youths under and crime matters. I'm one of the youths under Crime Sipoa. Crime Sipoa has really helped. Crime Sipoa has really helped. At times, let me say, I used to have a lot of. Tielo ganda iganendo mar ganna reyo korpnario. Tielo ganda iganendo mar ganna reyo korpnario. Bang muocho mar midhusi makoch mar kor. Bang muocho mar midhusi makoch mar korona nyaka gie kinde nindi. Kabinde giyango ni korona nyaka gie kinde nindi. Kabinde giyango ni poko ndegi kendo sach gien manindo poko ndegi kendo sach gien manindo makidam kidama. Kapinyo wacho bende no wuondo gi keto bang kidam kidama. Kapinyo wacho bende no wuondo gi keto bange. Voted in through the equitable share, because we need to make sure that we ring-fence that money for posterity beyond 2026. Comrades, for posterity beyond 2026. Comrades, power! Ekinde ni ende modong manandalo maro machiele kende to piny Ekinde ni ende modong manandalo maro machiele kende to piny Kenya sidho grabago odiochieng' onogo. Manendo mana tuo nendo mare ngaren mokata sickle sora bago di chingo nogo manendo mana tuo nendo mare ngaren mokata sickle cell joma nitiere koda tuo makama not able to pay the share subscription and they are requesting that if the government and the stockholders can work into this and maybe reduce it to a maximum of 300 shillings. A request and we are taking that into consideration. Janero mara ye mar murume wa make gi kanye de kidieni de mar machigni pa chukra kamano waiko ni mathoth kochopo kanyeno sade ke kidienyo nogo manendo mar ng'end weche mibrodo weche mamoko mathoth bang' kinde machuoka odo kaende koda twa koda MCA manendo mawuok e wuoro nogo ma Southwest Nyakacha e kaunti ni ma Kisumu manendo migosi Gado Olema kodoro ng'ende na siasa ka achiel koda chendo makdongruok e kero kamano kumbedo kode kidienende mokwongo mai ni mar weche manyien nyinga Josh Odhiambo Mitola ka jaloko marwa en nyadendi Bella Achieng'